Makegi kaje, iya din korka kori, higni 15 koro. Erokamano Joyce. 13 ka 15, 15 koro, counties, in county miwuoke. Bende isenene ber moro kaka rawera. Dagomb chake kamae. Kinyalo mana kawo mic moro di mondo iti godo. Dagomb chake kamae. Kwang'iyo devolution. What is devolution? Devolution ka teko kendo pesa odwok machiegni japiny. Matiende ni japiny are more closer to these resources. Maka nitie dongruok monego timre to its effective. Devolution was a good thing my late Raila Amolo Odinga fight for. It's a very good document. But I feel ni our governors tiyo kodgi marach. Gik machalo ka healthcare. Mago gik modwok ne japiny. Ma japiny nyadhi magoye mbaka. Ma access those particular services. Gik machalo ka pur. Mago gik ma close to county government. Pod iyudo ni gik pod ok ti. It's 13 years since now. Gimonego wapenjre, nikech adire mar wach pesa to wuok malo, kendo nitie budget ka budget moket ne this kind of projects. Agriculture particular year there's a budget for that particular program. Mheshimiwa can tell us because he sits in the county assembly. As he followed up, new facts kaka gitiyo, health, magi manie County Government Act, mantie pesa moket negi ECDs, odwa kaunde, nyithindwa pod nie, minewe pod chamo tiendgi kuma gisome. Osuptal, to nyithindwa pod tho nikech issues of SHA. Koro, devolution is a good document, but I feel that our county governors are treating it wrongly.